Samoro jok mang'iyo gi oko nyalo bedo ni nitiere weche moko kata kite moko mane ok wang'eyo. Ang'o gini minyalo wacho ni samoro ne en gima ne en to oganda nokia? Apa ni oganda nokia ni jaduong' Dalmas Otieno ne jahera kabisa. Nohero nyithinde kendo nohero joge duto. Emomiyo kanonyuomo minwa ma Dorothy, nyako ma pod tich maler matin, to ji nowuoro ahinya nikech ong'ama ne nigi hera mathoth. Dalmas bende ne ng'ama bedo piny mondo wilru paro. Kendo kaniloye to yie ni oyo paro mikelono oidho molo makeloni. Nikech ne en ng'ama somo malach kendo ng'ama ne Nyasaye ogwedho gi ng'eyo kaachiel kod rieko. Thothne ji ne nyalo wacho ni ne en ng'ama kisungu dendo ni I know it all, nong'ete. To kanibedo kode piny minyise gimomiyo igwenyori kode paro, to nodhi obedo piny mopar moduogo wach ni nyathi matin to kanyo to pachino odwa lwisa matin. Dalmas bende ne en jadin. Dalmas was a devout Catholic. Ne en ja Katholik kendo no oluoro kendo no dhi e misa. Ing'e ni rongowa thothwa wa jo adwen. To mondo ne jigo ne kura nyadinuoya kata koja adwen kama. Nikech ne gineno kodhi kendo olemo maber kuome mane nyalo konyo piny. Ji wacho kendo an bende aseneno, ajaneno, ni Dalmas Otieno Anyango notieko udi mag lum e Irongo constituency te. Nokedo, nomedo gima kisungu luongo ni per capita income. Yuto mar ji e Rongo constituency nodhi malo ahinya. Koyudo od lum nogolo gerne. Nopuonjo ji kaka ginyalo bedo gi yuto e lwetgi manyalo konyogi. Kendo ing'e ni Dalmas ne oken ng'at gonya. Ondiko nyithindo ji e tich mang'eny kendo notero ji e sikul modhuro. Nong'eyo ni katero nyathi e sikul e ndalo cha, modhi e rang'iny mamalo, modonje mbalariany, moyudo barupe, adhi akonyo moyudo tich, takonyo dalano moloyo kabiro gi siling 3,000 kata 5,000 kaya nyisogi ni chamuru ma. Mana achiel kuom ote maneno